more or review our strategic plan, more make sure that component will be factor in. More a lot of awareness through the government, national government, administrative authority structures ground. Why engage chiefs? Why engage assistant chief? More why enhance awareness creation. So we are revamping educational program, Marwa. More at least we can reach out to schools. We can reach out to low school going children. We can reach out to a bigger community. Manyalo through chief barasas. Mondo jobed well informed. Ni kikiriti nyaka asara bed kuomi. Ni maybe rao nego ngato, rao inyo ngato, rao ketho chiem ngato. To kopogore kod rao ma inyo ji nikech wang'e ni kinde mang'eny rao ema nyalo wuok e pikacha to dhi e mier kuma ji odak. Wantiere kod nyang ma kinde mang'eny ngato dhi kata tuomo pi mano e aora kacha tiyudo ni nyang onege gi kanyo. Mago to ikonyo nang'o? Mane nyalo kony kamae. Kwariwore goganda kech gima strategic plan manyien wacho ani wadhi embrace multi-agency approach. Wadwa work with partners. Wadwa collaborate gi organizations mantiere gweng. Wadwa timo kamae. Areas ma ji koro chuno ne nyaka idhi e aora, idhi e nam, mondo idhi om pi. Ere kaka pigni nyalo chopo machiegni oganda e kuonde mier ma ji odak. Mondo kik ng'ato ke time ne no dhi e aora, oromo gi nyang', oromo gi rao manyalo threaten gima mare, or gima nyalo miyo rao wuok kata nyang' biro kuonde ma ji opure. What do I encourage with the multi-agency approach? Mondo wangi kaka wanya support kuonde ma pi ok yudre mayot. Wanyalo konyo jo oganda kaka inyalo kunyo borehole mondo pi ochop machiegni. Kuonde ma water piping system ok ochopo. Ere kaka wa partner gi jomoko mosebedo kaka maybe Kewasco, Nawasco, those agencies might supply pi emir. Koro mane approach mondo nwati kod kechingene national government ok ti kien nyakiti goganda. Koro multi-agency approach emadonwa embrace a strategic plan wane mondo services ochopne oganda machiegni. Koro mane plan modona roll out mondo work very closely with them in areas ma wan consider ni hotspots human wildlife conflict issues. Yes. To mana kapod wantiere human wildlife conflict kanyo nikech iyudo ni kinde mang'eny kata karao kata nyang' onego ng'ato. To mana kaka wasewacho ni kinde mang'eny KWS jawacho ni ka le mag bungu seche moko hinyi to familia mari bro bedo ka yudo chudo kata nitiere gino mibo bed ka imiyogi. Kata kamano wang'e ni kata komi pesa to